Oyore nyokra moge jwang kino machiegni wasedo nono magazeti weche manyien gi moko mathoth mantiere kar kae wakni machiegni odiochieng' ma kawuono ka wada nono ywaruok e chiro mano ma Kibuye e kaunti ma Kisumu. Nyakoro moge jwang, chiro ma Kibuye nitiere apayano mano ma Kisumu ka ochomo Kakamega, kendo entiere mano motenore kod kanisa no mano mar Kupere, mano ma St. Teresa's Kibuye Cathedral machiegni kata gi Sifa House ogotong kod kuonde dak mopogore opogore. Ka iwuok e gwenge mago mag Nyalenda inyalo donjo Kibuye, ka iwuok e gwenge ma Kondele inyalo donjo Kibuye, ka iwuok Manyata inyalo donjo Kibuye. Jogo matiyo kod apaya machielo bende mochomo Busia, mano ka jogo matiyo gi ndara madhi airport, jogo madhi bandani, uduto un gi thuolo mar kalo kendo mar donjo nyaka e chiro no ma Kibuye. Chiro ma Kibuye osebedo kata kuom thuolo malach. Kuom ranyisi, anonyuola yudo chiro ma Kibuye ka nitiere. In bende nyabedo ni nitiere kar kae, isebedo kitiyo gi chiro ni ma Kibuye. Chiro ma Kibuye ong'ere gi uso mwandu ma opogore opogore. Kata nitiere joala moeo 1,000, joala moeo 2,000, joala madhi kata 3,500, joala ma uso gik mopogore opogore. E kinde mane wadongo mane chiro mane wadhi ka wantie kaunti ma Kisumu, to wadhi kacha charo wadhi nyiewo lewni, wacho ni moko mag jo Nairobi to moko mag jo Mitumba. Kama ma bende owuok e hospital mano machiegni gi Russia, okalo kacha kendo wacho ni oda nyiewo nyanya, oda nyiewo alot bende uso kar kacha. Nitie gik mathoth matimore e chiro ma Kibuye. Nitie jogo ma uso kombe, nitie ma uso mitumba, ma uso chiemo, ma uso gik mathoth anyaka mago bende mag gedo gintiere kar kacha. Mwandu mathoth nitiere kanyo. E kinde machon chiro ma Kibuye bende ne thoro ga wang', samoro ka wang' to ganda yudo lal ma opogore opogore. E higa mar 2022, mano higa mokalo, nineno ka gimodhi bedo higa moro manyien, higa madhi kelo lokruok ne jo ohala mathoth ahinya e kaunti ma Kisumu, ta ahinya jokanyo mantiere chiro no ma Kibuye. En ang'o momiyo? Nitiere chiro ma bende koro ne oger kar kacha manyien, mano bang' ka osedargi e kinde mane korona nitiere, mondo mi olos kar chiro no kata kar timo ohala no ma Kibuye. Ne odaragi kendo ne gidhi nyaka e nyim stadium ma Kisumu, mano ma Moi Stadium, mano mantiere Kisumu, mogo tong' kod sikul no mano mar Polytechnic ma Kisumu, ma bende nitiere mbele sikul no ma Kisumu Day High School. Kanyo gibedo kendo notis chiro ma mbele kanyo ni Corona Market. Corona Market bank kano setiek chiro mano kao $315,000,000. Mano ger e telo machon mar county, mano telo mar Anyang' Nyong'o, mano ma pod en governor masani, kachiel koda ka telo mar sirkal mamalo mano mar Uhuru Kenyatta. Ohala no noyaore kendo oganda ne nigi thuolo mar timo ohala mana kaka ne gidwaro. Mano ka luore ni oganda kata jotimo ohala maromo 2,000 ne yudo thuolo mar dok, mano kendo yudo space magi e chiro ni ma Kibuye. Ji osedok e chiro, moko dong' oko, moko sani uso nyaka ginga payni, mano ka nitiere apaya mochomo roundabout ma Patels. Nitiere jok ma koro uso nyaka bathe kanyo machiegni kod sikul no mar highway. En ang'o matimore? Ogednu e chiro, nitiere stall e chiro, oganda uso oko. Pek mane mantiere? Yot mane mantiere timo ohala e chiro ma Kibuye? Koko mane oneno odiochieng' manyoro inyalo tieki e yo machalo nade? Okinyi ma kawuono ne wasingo ni wabedo wang'i koda iti, ne wayudo jogo mane loso odiochieng' manyoro, kendo gin jotelo, kendo gin jo ohala mano e chiro no ma Kibuye. Ywaruok ni kanye? Oganda dwaro ang'o? To jo ohala gidwaro ang'o mondo mi gigi duto chop kare? Wantiere kod welo odiochieng' ma kawuono, ja ohala kachiel koda ka jatelo ma bende ja ohala mano e chiro no ma Kibuye. Mano jakom mar jogo duto mane chiro ma Kibuye, mano Judith Matengo, mong'ere bende ni Nyaramba. Okinyi ma kawuono ntiere kod studio achiel kachiel e studio ma Kisumu mondo mi watudre kod achiel kachiel okonwa gik mathoth ahinya mosebedo kanyo katimore. Judith Matengo, oyaore, Kisumu uchiewe yo machalo nade? Sigana isewinjo kanyo? Ang'eni in bende nigi sigana kinde mane chako tiyo ka intiere e kaunti ma Kisumu? Oyaore, mose jo ohala wetegi gi jogo mantiere e kaunti ma Kisumu. Oyaore ahinya, jadala kendo Jaramogi. An iluonga ni Judith Adhiambo Matengo,
an johala maloko Kibuye. Kendo mokwongo ago erokamano ne Radio Ramogi kuom luonga mondo agol wach kata twak kata wach mantiere Kibuye. Mokwongo amoso ujo Kibuye gi kaachiel kod johala mantie Kisumu County no yawre uru. Mar ariyo amoso Profesa na Peter Anyang' Nyong'o no yawre, gimomiyo akwongo mose ene momiyo Kibuye sano bedo Kibuye. Mar adek agoyo ni city manager wa Mr. Balawanga erokamano nikech tekone nomiyo jokuoge manokawo chiro nomuko kanotamo Ranguma rijim Ranguma koriwore gi Profesa masani wanyalo yudo Kibuye. Agolu erokamano kendo akwayo unu bed koda kanyakla kendo chikitu kendo winj weche mwadwa wacho gi chenro mar Kibuye ka wadwoko weche matek ma propaganda mosebedo e dala mar Kibuye. Aya, agoni erokamano ahinya mano Judith Matengo. Judith Matengo, ponono oganda dwaro ng'eyo ywaruok ma kamano chakre karang'o to gin gik mage. Tang'eni mano gimoro madhi bedo kata ka walose. Mondo mi wakon oganda bende wadhi bedo kanyo ka warango ni wantiere kod wendo machielo mano Duncan Odhiambo. Owacho kanyo ni entiere ndara kendo dhi bedo kodi kanyo e studio ma Kisumu mondo mi wagoye mbaka. Niere kaka inyalo yud resruok ma osiko. Okinyi ma kawuono Judith, mana wange mabende en twak moro mabende wada bedo godo mane yo moro makare. Ponono isebedo e chiro ma Kibuye thuolo maromo nade nyaka sani, ohala isebedo kitimo kacha higa mane nyaka sani, chenro ma Kibuye osebedo ka iriambo ga yo machalo. Inyalo konowa e kinde mokalo Kibuye ne chalo nade to sani Kibuye yudo lokruok machalo nade. Ng'en mabende wendo machielo ang' bedni osechopo e studio kanyo kor ka kori kae to bang'e ang' wawinja ne chal mar wach mane otimore odiochieng' manyoro machiegni. Miwa mana sigand Kibuye ni matin oganda moko maneno wa e county ma Homa Bay biro timo wala Kibuye ging'e Kibuye ni Kibuye chalo nade. Mokwongo agoni erokamano, Kibuye aseloke higni 17 kendo ana supply nyanya. To kang'iyo Kibuye dire manadonje ka Profesa pok nobedo governor, Kibuye olokore mabor kendo waneno ber mapok ne wadwaro wanwang'o. Kibuye ni nonego bed nosegere chon to nok nyal gere nikech gima chando wa Kisumo ka kendo sana Kibuye gin cartels. Cartels samora mora ma gimoro maber dwa timore nyaka giriwre. Kibuye nonego ger rijim mar Ranguma, cartels notero county court ma pesa manobedo allocated manonego gergo Kibuye nodhi. Profesa noyudo ka pesa no pok odhi motemo kendo gichak gitero Profesa court. Ma Profesa temo yalo ko win to sa pesa norumo ma pesa nodok. Kaka wuoyi madwaro development no tiyo ga kili ne mogero no Kibuye mogolo cartels mo grab. To kato grab e kamando pod cartels ni e court ka yalo Kibuye ko grab chiro mar Kibuye. Kibuye market nigi sector 7. Sector mokwongo en food staff manager kom. Sector mar ariyo en bao. Food staff oting'o chiemo. Sector mar ariyo en bao. Sector mar adek en lewni manyien. Sector mar ang'wen en mtumba. Sector mar abich en general merchants. General merchants ni jomoko ng'eye ochung'ne dukni, M-Pesa, hotel, plastics, pap, maka, tong na kadhalika. Sector machielo en mar tep. Sector machielo en mar transport. To sector mogik aparo ni en mar mtumba. Wan gi sector 7. Ei sector 7 gi ema loso market management committee momiyo abedo jakom kawuono. Sectors gi nodhi yiero e sector ka sector. Gimomiyo mane timore, Kibuye osebedo ka onge gi leadership. Ng'ato ka ng'ato dwaro jatelo. Rijim mane nitie minewa gi wuonewa gi jodongo manotelo chon. Kibuye ne en margi kendo ne gigrab Kibuye onge yiero mane timore. Nitie mama wa maduong' miluongo na Liz Mugoya osetelo Kibuye over 40 years. Ene jakom kare no bok yier. Koro kane Profesa donjo to wacho no dwaro gik moriere. No wacho ni election nyaka tim. Ng'ato ok nyal bedo leadership higni 20 higni 10 gi wiye. No tim yiere sectors. No divide sectors 7 go. Kano se yier ne wabede sectors wa wate. Mane wagolo leaders from each and every sector. Each and every sector, county government no biro gi chike ni each and every sector golo ji adek to the year. Ne wagolo ji adek from each and every sector mano bedo dhano 21. Ne wadhi mwa yiero
sama ne wayiero sekta ka sekta ne golo ng'ati achiel kendo ma represent leadership mamalo. Sekta abiriyo go nogolo ji abiriyo, dhano 21 ne bedo members of the committee. E ya ji abiriyo go kendo ne wachak wayiero ne mondo wayud jakom gofis matelo ne ma committee mane nitie ma dhano 21. Ne wachung' ne walaro kom gi ja textile na Yombo mana bedo jakom. Kane wadhi e secretary ja Mtumba no chung' gi ja tep ma en mama iluonge ni Alice Waga no Yombo. Kane wadhi e organizer ja general merchants no chung' kendo gi ja kom mano laro koda kom mana Yombe kom mano Oyombo e general merchants. Kane wadhi e treasury onge ng'ama no chungo nikech ne wadwa ni each and every sector obed represented. Mane kaka ne watimo yiero ma sectors abiriyo no bedo represented e market management committee to go officials mamalo. Yiero no tim maler kendo ne watimo kendo wawegi kendo onge any county officials mano interfere kodwa. Mane leadership mantie Kibuye. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya kama ichope kar kanyo bende waseng'eyo maber ni historia bende osechopo kama chalo nade. To koro sani thor wach ma koro wadarango telo ero koro nitiere county e chiro no ma Kibuye. To kata ka telo no nitiere ywaruok ni akanye. Wawinjane kaka jowala ne oloso odiochieng' manyoro. Kata in bende ka ni loso odiochieng' manyoro ni chal mar wach nen mane. Ka wasewinjo mano amaduogo mondo mi wawinji to ahinya jowala bende ma onego bed ni nitiere studio sani ne oloso kodwa Ramogi TV odiochieng' manyoro mano Dan Kano Odhiambo. Wawinjane duonde kachiel koda ka jowala mamoko kaeto waduogo iri mondo mi odhi nyime kotwak. Wabiro go kinyi kwadwa no apethi wayudo ka imuko stondewa. To koro wakia gimomiyo ni imuko stondewa. To osuru to wagolo pile. Every Saturday wagolo 100. Sunday wagolo 100. Weekdays 50-50. Koro wakia no osuru gi Kagi wacho ni ma ok chiro ka chiro nitie ga insiders the outsiders. The leaders to koro wakia ni ati leaders wa mane wayiero stonde kuond gi usa stonde duto te idwa terie stond ng'ato makiny ka ng'ato biro yuani opa ne wawuoyo kodgi mos ahinya ma kendo space ne wamiyogi mondo giloke. Koro akwayo ni mondo ging'uono wan gi spaces chiro pod duong' jo Mtumba te johala moro amora jodonjie mondo joriw gimoro adi achiel yudo kamoro adi jotim gimoro amora adi ndaro dong nono owe geng'o ne ji. Jo Mtumba otugo lweny kodwa ni ok ginyal wuok ni dhoge kanye ma pesa nitie iye kuonge pesa. Nyaka sama wuoyo kodu ni wasepogo joma ne wagolo loko kata mwakele chiro. Adwa ni mondo wadhi gi Radio Ramogi mondo dhi one kama wamiyo johala go mondo loke. Onge gabori e chiro. Judith Nyaramba, chandruok ni akanye owuok kure. Ano mana jo Mitumba mantiere kar kanyo ni gine magi loke e genga paya. En ang'o matimore e studio ka en studio ma Kisumu. Ramogi TV doer mana mar winjo pachi kotenore koda ywaruok mosebedo owuok kanye yeye losane gi jochiro gi jopiny jodak e kaunti ma Kisumu. Anyalo wacho ni jokwa Ramogi Jwang' ni ja Mtumba en tuo maduong' Kisumu. Mtumba en sekta man gi tuo maduong' Kisumu. Kendo Mtumba en ng'at ma dwaro space achiel kisemiye to chako dwaro space kata 4. Kane wapogo chiro sekta ka sekta ne wamiyo kargi ma ginyalo loke. Wan wawegi mane wapogore ni kai suitable for Mtumba, kai bergi food staff, wan wawegi officials mano yier. Kendo county government noko yiero nwa. Jo Mtumba nokawo kargi, ne wakawo karwa wa food staff, sekta ka sekta nokawo kargi. Ja Mtumba kanose mikare, to komiye ni mondo pete kotiko ndala dek, to wuoko we kanyo ni pesa onge kanyo dhi edhondara. Edhondara ka, ja Mtumba engi edhondara kato stonde to we ichiro. Dhondara ni waseti wuoyo gi jogi nyaka ne wadonje chiro. Ki wuoyo kodgi to ginyisi ni mama wadhi. Ki loko toki to gichagi dok. County government kubiro to gibagi kite. County government oluorogi. Jo inspector to oluorogi.
johala be koro ywak wacho ni ka chiro sewuok oko county government ok nyal konyogi to gibiro giketo bura piny kod market management ka ginyisowa ni tich oingowa gino gidhi juogo. Jogi wasewuoyo go ding'eny kendo wuoyo miluongo ni Dan Khan no nya wuoyo gi joredio Ramogi Joro ma wacho ni bwana no nigi space ei chiro to wacho ni kuro ok ng'iewre. Ne gibiro ma giywak na ni gate bor kodgi. Ne wuoyo gi director mar trade Mr. Bovins mano andiko proposal mano watero ne moyie ni mondo tuch gate ariyo korka Mtumba. Ne watimo mano mondo mi gidwar kaka ginyalo uso. Ne wamiyo gi gates go giweyo gidhi e dho ndara mar Kibuye Market, Kibuye Church, pavement mar Kibuye Church. Kibuye no kochopo Ngeso gi Jumapil ok inyal luwe. Ndara no gidino te sana en jam Mtumba. Highway path gidino nyocha ni nyathi sikul otuom gi jaboda. Kanyo onge gari manyalo luwo kadonjo mondo joma nie iyo ng'iew. Kanyo gidino kata jaboda bodo ok nyal luwo. Nyocha machiegni ng'at mabiro timo shopping e chiro no onyono gir johala. Ne gigang'ap ma gidwa goyo gari no kendo nidwa wang' gari no kiwacho ni mondo nyako chul. Na wuok ma oro joga na onge chiro manyiso gi ni dhi nyis jamtoka ni ok chul mwandu no. Mwandu no ok nyal chulo nikech joma nie ndara oweyo space to mano ndara mowene jok madonjo e chiro mondo ng'iew. Jokwara Mogi Ajwang'a wacho ni wan gi chandruok Kisumo to county government hinyowa nikech ok konywa inspectorate. An mawuoyo kodu ni asedhi nyaka Mr. Owaga Inspector ma in charge of Kibuye and the city. Asewuoyo kode ma nyese ni to tuo mar ndara ni nyalo tiek nang'o. Nonyisa ni Nyaramba Gini tek jogi ok nyal gol kata wan gi go gi bawa gi kite. Johala nyo amua ni ok juogi. Nyakwero johala ni ok nyal we makujuogo. Professor nogero nwa chiro. Joma nie chire mwadhi wagolo, joma nie bath ndara gi wasewuoyo go mang'eny. Mwadhi wagolo to wadwoko iye. Nyeche wamiyo gi notice ma an gi list e buk ka biro ge studio ka. Joma nyoche wacho ni gionge stall wakao list gi an gi buk rai mar nying gi. Ma wab gibiro mwandiko list ma nying gi an go ka e studio ka. Joma nigi stall ye wacho ni doge stondi. Ng'ama wacho ni onge stall wakao nyingi mwa keto ka. Manye jomoko wasemiyo. Jomoko donge darago wacho ni gidoge iye ni ndara mantie pesa. Wakwayo county government mondo konywa. Nyoro ni kanye wasegolo jogo. Gari ma county government jo biro so chiko. Ka jomoko nyocha kodok jang'wen abich. Nyewa dhi mwakao lewni go mwakete gari. Jogach county government nyokao lew jogo modhi go mbele moloro jogo moduogo. Jogo nyotiano nwaka wacho ni wabro loko gi thuon. Kata askeche ma county yieno ni mondo waloki. To chandruok mantie ma inyo wanyikwara Mogi en mibadhi momako Kibuye. Erokamano. Kibuye askeche mag county jok madhi go ndara solo ceiling pravita victim yogi. Koro jogo ok nyal gol kanyo johala inyore. Judith, nitiere gima biro karka. Ichako ka igo erokamano ne sirkal ma otel koda Anyang' Nyong'o. En ang'o matimore makoro sani ywaruok chak donjo ni apise kata iwacho ni jogo ma ochung' kacha katimo inspectorate kata jogo marango kaka chal mar chiro nitiere. Ywaruok ma kama koro wuok kanye kodgi. Bende county osemiyo lwasi makare. Mokwongo kaka jatelo e chiro ma Kibuye mondo mitim tije yo makare. Bende county ma Kisumu osekonyi e tiyo makare kuomi in kaka jaohala. Miwacho kata nini ono nyanya. Bende sedo lwasi makare no mar tiyo ka itiyo kod county ma Kisumu bende ka miyo lwasi mar tich e chiro ma Kibuye. Lwasi mar ohala osemiwa. En mana ni Kibuye ne wadonjo kane pok orumo. Koro lwasi mar ohala tanyalo wacho ni 70% osemiwa kaluwore gi kaka Kibuye mantiere chon gi Kibuye mantie sani. Nyalo bedo ni dok Kibuye kapok otieke no emokelo tabu ni mar kapok otiek lose ma oganda ok nyalo donjo kata mondo nyiepi. Oganda moko neno ni oyo we wause bath ndara kae po nono ng'ato nyalo bedo ni kalo malo kowuok e kanisa kowuok e osiptal onewa malo ka nikech iye kacha pok otieke. Nyaka sani bose tieke chiro ma Kibuye samilose sani. Oka anyalo pogora kodi wacho ni bedo ni pok otiek Kibuye johala ni oko. Kibuye ng'ato ka ng'ato nomi space ni monego use. Ja Mtumba en ng'at madwaro go ndara kama ji luwo. To bedo ni Kibuye pok orumo ni nyocha odwe ni ng'iewo nolokable stores. Makosa ok mar county government. Kates maluongo ni ma johala wegi, jok machando wagi emokawo county government otero e court. Onge development manyalo timre kama case nitie. Professor dwaro ni mondo maendeleo mondo genwa lockable stores. Okonyal nikech sama wuoyo kodi ni last week
nyoluonga gi joka EACC mondo adhi andik dhoga kaka jakoma Kibuye nikech Kibuye osekaw chiro Kibuye onge. Koro johala wegi gi cartels momako Kibuye emosemiyo professor tich matek magima ber ok nyal timore nikech development ok nyal tim kama kes nitie. Erokamano ahinya. Iwacho ni penjo pontiere kar kae to pod wadhi nyime mana mar yudogi. Nyaka sani jok ma isebedo kata ka iloso godo pod aniri Judith Nyaramba inyalo mana leronwa ywak mantiere nyaka sani. Nyalo bedo ni jotelo ma Kisumu kotelni kodin utiyo kod agoko mondo mi ulos gi jogo ma uso oko mar chiro mondo mi gidogie. Kose nang'o matimore mamiyo jok ma kamagi tamore dok mondo mi ouse i chiro? Onge agoko mwatiyogo nyikwara mogi jogi wasewuoyogo nyaka ne wadonj Kibuye nyaka sani. Macha en yo. Ne wasewuoyo kodgi kiwuoyo kodgi mos kata chieng' Jumapil. Ne chiro do Kibuye church miwachono nok nyal luwore. Na adhi kanyo mawuoyo kodgi magi yie magi golo. Kwawuok wadonje iye gichak gidok. Jok manyo wagolo nyoro gi nyoche wadhi mwuoyo kodgi monyiso gi ni kik upeth ka nikech osemigi notice ndalo mang'eny ok ni joro no kende. To gi pesa koro wacho ni kik upeth ka magi kao list magi bire chiro maluongo jakom ochung' ne Mutumba mama ma wuoyo cha mokao list gi an go kabiro ge studio mwawinjre kodgi maber ni kinyo gi pesi kinyi dhi migi kargi ka chopo kiny go kinyi to gidhi gi petho te. Koro chuno ni nyaka wagol nikech johala mantiere iye ng'eny moingo jooko. Johala mantiere iye go odagi ni ok juogi. Takwero gini ok wanyalo wemo kwa juogo. Koro wadhi uru mondo wagol jogi wate. Johala te nye nitie makata joramogi manyo biro Kibuye nyo winjo wach johala. Kendo ji mang'eny ywak kawuono ne gikweni ok gijuogi. Anyiso gi ni wabed mos gik moko idhi losi. Ko wacho ni oganda bed mos gik moko idhi losi kinde machalo nade. Wacho ni are ne gidar ka giwuok Corona Market ka giduogo Kibuye. Nyaka sani kinde osekalo are ne higa mokalo mano dwe mar 2 mano giko mar dwe mar 2 kana igeno ni johala mathoth ibedo ni donje chiro ma Kibuye. Nyaka sani twak makama itime kuma chalo nade. Uromo gi jogi bende ung'egi. Wacho ng'ato kaka Duncan onego abed kod studio ka wacho ni oyudo romo moro ok kama romo wuok kinyi ma kawuono kata kamano wacho ni ok oyud thuolo mar biro studio kinyi ma kawuono. Rombe makamagi utimo gi kanye gi johala ma uso oko mar chiro to gin gi stonde gi ei chiro ma Kibuye. Bo usetimogi titimogi kuma chalo nade? Wasetimogi. Duncan mawuoyo no nigi stole tie Coca-Cola. Ng'ama ja Kibuye ong'e kama tie Coca-Cola nitie. Duncan nigi stole tie Coca-Cola momiyo konyal biro e studio. Nagombo mondo bi omiya penjo mondo amba penje nikech Duncan en ng'ama nigi stonde tie Coca-Cola. Wasewuoyo gi johala. To sana jo Mtumba machendo. To johala ma jo Mtumba idongo ni ng'ata achiel nigi stonde kata 6. Omako stonde kata deki to okobo wuok. Gin gi language moro ni luongo ni jo mayowe, jo uwi. Jogi moko gimiyo lewni to goe koko 10 5 Koro ja Mtumba en ng'at ma town ka ochandowa. To kata pod ochandowa ok wanyal uso. Pod wabro wuoyo kodgi nikech nitie stall tie. Duncan gi ng'ata ma onge stall. Ma Duncan tang'eni nigi stall. Gibi mondo kok wamiyo gi stall to giduogo e studio kata ginyis joramogi ni ok wabed allocated. To wach machaka wacho wan gi chandruok Kibuye ka kes manyoro joma nye tedo gin jok ma Uhuru Market. Jo Uhuru Market no wamiyo stall. Gin gi stall Uhuru Market, gin gi stall Kibuye. Pod wayie wamiyogi mak mana ni ok wayie gibedo oko. Nikech Kibuye duong'. Erokamano ahinya. Wacho ni Kibuye kanyo duong' to mano nyalo bedo adieri. Asewuotho e Kibuye waseneno konde mopogore opogore, sectors mopogore opogore mantiere kacha e chiro no ma Kibuye. To oganda ahinya odiochieng' manyoro ywak margi nen mane. Ng'anyo mane wach kanyo bago odiochieng' manyoro kane ochako kinyi kane pok iloso. Gino ma otimore kacha odiochieng' manyoro en kaluwore kod telo mar county kosen telo mar chiro. Nitie gimoro moro mane omuki odiochieng' manyoro to kane omukgi okenge mage mane okaw. Bende uchoko pach jouso kata johala e chiro ma Kibuye? Wachoko pach johala. Wachoko pach johala momiyo manyo otimore nikech johala nyo wuok te. Apani kanyo compare johala gi joma nye go uwi nye johala ng'eny moloyo gi. Wasewuoyo kanyo kata city manager ng'e wachno kanyo kodwa ni ji obundo bede. Inspector of Directorate Mr. Kabong nok dwa ni kanyo ji obede. To kaluwore gi chan gi dwaro kata an mawuoyo kodi ni nitie mine mano ywak na minya ng'wen manyiso gi ni joduru ka to ka ng'eni dhi gole ji.
kanyo kata namiyo minego kaparo kaka mine thagore to kanyo chopo kare tachaka dhirgi manyiso gi ni kelu list kelu nyingu an gi nyinge studio ka onge ago komotigo ago konye watiyogo kagi bayo kiti nyegi bayo kidi to nyegi bedo excited gi mama mora chiel motelo ne Ouru Market mano en mama wa mowar mama nyitimo gi marat incitement okone gi tim ijatelo maro Ouru Market kendo space go Kibuye ikelo jogi moko Kibuye wayie warwako jogo but ket kwe in mama maluora ahinya mama pastor wa okadwa luongo nyingi tangeni ngegi manyitimo Kibuye. Erokamano ahinya mano bende ang'wangi maber ni gin gik mage matimore ahinya e chiro ni ma Kibuye. Ponono mondo mi gik makamagi oyude resruok johala mauso oko yud yuto margi kata ka udwani mondo mi gidoge e chiro. Uwacho ni gik matimore e chiro sani moko nyalo bedo nochung' mano koten kor weche wacho ni nitiere doho to nyaka sani jotelo johala otie yo machalo nade mondo mi chenro mag ohala odhi nyime yo makare kaka dwarore kaka ne gintiere kinde machon mano ka gintiere county ma Kisumu e chiro ma Kibuye. De wer dok kama ni nitiere kod kwe kinde mokalo koso kwe poko bedo ge chiro ni ma Kibuye. Mana kaka na wacho ni mokwongo podada ukadoke wachno. Ano kanyal chayo professor kendo kanyal chayo jokanti matin percentage matine manyalo chayo gie. Chiro wane kulwasi maber. To mana katel suwegi jogo wegi mo grab chiro. Kidwa no team development gitero ji e court. Kidwa no team development gitero ji e court. County government ne dwani mondo wabed gi uniform structures. Structures moga di chien. Manyoche gi setimo partnership gi Stanbic Bank. Mondo genwa solve ngato ka ngato igero ne stall ngamodhier ngama nigi nyalo igero ne stall. Kose geni stall tichulo loan soft loan. Ichule mos nyaka chimu ni chiek loan kasto stall bero mari. Mano ne professor ng'iyo ni mondo konjo halate ngamodhier gi ngama nigo mondo bedi. To cartels mayuago nigi momako Kibuye oketo diere ok dwar development obedi oketo professor gi case o grab Kibuye gine ma giduoko wachien professor yie ni mondo Kibuye endelea. Judith Nyaramba, cartels gi gin jok mage? Gin jok moko ma ung'eyo koso gin jok moko ma onge kata such gi kata ponono ukiagi? Ang'eyo kendo kwano nyingi gi kata ka gi gik ma gitimo kwano. Aya, iwacho kanyo ni magi nyalo bedo ni gin cartels. To cartels maka magi ka useng'egi ujotelo ung'egi ang'eno ka mwayud thuolo kata mondo mi oluongi wang' jowi ka gionge ka mondo mi giduok penjo moro amora madhi bedo kanyo ka ikono kata gipenjo gi okinyi ma kawuono. To kata kamano tok ng'egi okenge mage ma osekawo nikech ka gin jok ma ung'eyo untiere gi thuolo mar go report wache gi marach magitimo wacho gi Ramogi TV nyalo bedo gimoro makare to kata kamano terogi e nyim jogo mantiere kod teko manyalo kelo lokruok e chiro ma Kibuye bende osekawo okang' ma kamano koso gin jok mok nyal kata mul. Gin jok kendo studio ging'enye kabisa to ka giwinjo nabiro e studio to giepo. Agombo ni mondo odiochieng' moro achiel omiyo adwa luongo nying jogo mondo girad koda studio mondo giwach weche gi mondo awachnegi. An wiyo ok nyal kuot luongo gimomiyo awacho ni nyikwara moga jwang' Kibuye en kama leadership ji oseluore. Ifreteni ni dwa negi kata an ok adwa bedo jakom joma nonego bed jakom noluor teni dhi neg-gi to nawacho ni mondo atho ne jopiny cartels go kiomo ni wuoti dwa negi koro ane mana wacho na romo tho nikech aseti aroma chaka cartels omako kendo anyalo wacho nyingi mondo gibibi e studio ka. Aya, ponono nitiere moko manyalo bedo ni ing'eyo ma ponono medo rocho chenro e county ma Kisumu. Gin jok mage ponono kata kinyalo mana kono wa ni gintiere kanye gine jogo ma rocho chenro mag uso e chiro ma Kibuye. Kaeto bang'e kawedo thuolo wakelgi e studio mondo giduoke penjo ari adek ka gin godo kotenore kod chal mar ohala e chiro ma Kibuye. Nitie jaduong' miluongo ni Johera. Jaduong' miluongo ni Johera en jaduong' ma babana mosebedo Kibuye higni gi higni. Jaduong' ni gimoloko Kibuye onge. Dire mane wan Kibuye machon en gi stall saboro chove nokawo moloko mare. Mago gin joma onge gima loko onge sama wuoyo kodi ni kata revenue mogolo onge. Jaduong' ni entie kanyo gine joma go Kibuye lweny. Gine joma dhi e studio Nyaramba ketho chiro Nyaramba chamo chiro. Mano number 1 kokadwa wacho gik mang'eny ibiro luonge wabiro bedo kod mago. Number 2 nitie ng'ato miluongo ni Saki. Saki ni en broker gimoloko onge. Magi cartels masama ne korona odaro ji kanomigi space. Aya. Ni mondo gipog ji mano nitie. Nyaramba. Yeah. Nyaramba yena mondo mi achungi kanyo wadaka yweyo masani
ikona kanyo bende nitie chenro mopogore opogore ahinya. Penjo monego bed ni waduoko kotenore kod chal mar ohala chiro no ma Kibuye. To kata kapok idhi nyime, wageni list in go list maduong' ahinya ka gintiere kar kae. Jogi duto kata kiluongo gi ok gidhi yudo thuolo mar duoko penjo. Kata iwacho ni mondo mi gichung' mondo giwach ni oyo nyaramba ka iriambo kata ka iwacho adieri mar wacho ng'ere ne ng'ato ka ng'ato kinde ma intiere kar kanyo. Koro sani ka wakaw yweyo masani ka waduogo, wadwani mondo mi warangane jo ohala kama gisebedo kache mano e county ma Kisumu e chiro ma Kibuye. Okenge mage manitiere ponono ma inyalo kaw mondo mi chenro mag ohala odhi nyime yo makare e county ma Kisumu taenya e chiro no ma Kibuye. Wantiere kae kod Judith Matengo, mano nyaramba jakom mara jo timo ohala e county mano e chiro ma Kibuye. Okinyi ma kawuono oduoko penjo, omiyo wan ne chal mar wach korka kore adieri makende en mane. Wakaw yweyo masani, kikiri mabor. Nyakwaromuga juanga, ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara marokapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima hero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like iga moantie ni asepuonjo ji ariyo nono. Parni chenro mar pok opogore Nyakwaromuga juanga biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi kod an Sharon Ong'ao. Kik bai. Nyakwaramogi, be isegombo bedo gi mwandu? Wanyiew gikwa mondo eka wagere. Kikideu, e chenro mar ohala gi mwandu, Ramogi TV koro kelo ni puonj makare kaka inyalo timo ohala malokre mwandu. Ting'e ni goyo ohala gi rito mwandu gin weche ariyo mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 1:45 mar otieno, ka ikelo ni kod Lydia Okeyo. Kik bai. Nyakwaromuga juang machiegni waseko yweyo masani sa osekalo kanyo saa 1:50 wantiere kae kod Judith Matengo, mano nyaramba Nyakisumo. Wacho ni entiere kar kanyo kendo otemo mana lero nwa ni ang'o matimore kinde ma entiere kar kanyo kaka jakom mar jochiro kata jouso e chiro no mano ma Kibuye. Nyaka sani kama ne wachope kar kacha, ageno ka wadhi nyime kod listi mantiere kar kacha jogo duto ma iluongo gionge e studio mondo mi giduok penjo makamagi. Kata kamano wadhie thor wach gigo mantiere kar kama wakoro wadarango e yo moro makare kendo matut. Nyakwaromuga juang medoro no ote machuok. SMS line wa en 3-6-00. Namba no ntiere piny mar TV ka. King'iyo tung kanyo dhi neno kama ondik Twitter, yudo kanyo Twitter bende Ramogi TV, Facebook wantiere kar kacha. Gimora mora ma wendo wacho studio kar kae nigi thuolo bende mar duoko kokalo e mbui magwa kaachiel koda ka SMS. Ikono wasane ni neno wayo machalo nade to pachi e twak en mane. Otego bende ang' wadhi nyime mar somogi mondo mi ka waduogo wayudgi e yo makare. Sani anya mana somo mano kae to bang'e bende ang' wayude moko. Mano ote mar Sam Jakom
mano kende ote ma dhi bedo kacha ka wasomo kaeto mane penjo ma Nyaramba dhi bedo kacha ka duoko. Sam Jakom wacho ni ang'o makelo koko ni, ere kaka cartels inyalo tieki? Mane penjo ma wan go kanyo mokwongo mwabiro kaeto Nyaramba ang' iduokane mana mano ka wachako go okenge mage minyalo ket kod sirkal mar county, telo mar chiro ma Kibuye, jo ohala mondo mi othir kata otiek cartels makamage. Alo? Awinji ageno ni kore yuda makare bende cartels gi inyalo tiek gi yo to koko ni ang'e koko selero tiek cartels gi e yo mano. Erokamano Sam Jakom. Gimomiyo nadwaro kom ne en wach cartels. Cartels nochakore ka wan stadium kendo mokwongo an cartels otiya ka koro ka wende chiro. Mama miluongo na Alice Mugoya manyiso notel over 40 years nogoya fine $50,000. $50,000 ni ne donjo mane ofuku gi jotele mane chamo. Nigo ji fine ka wacho maki tigo i fine kidwaro stall ting'iewo stall bei matek nikech stondegi jo count nus mar jo officials ma county government mane nigi stall to gi cartels gi. Koro jo ohala ne rent mana utegi. To ka keso maki to ja county government mokwongo kapok oyal kes igolo $2,000 koni $2,000 koni ikwongo iyalo mano pes jodongo. Kotiek yalo tigo ufain kata siling $5,000 kata par ka onge tidhi dala. Weche gi ne litna kana paro kaka an be nogoya fine. Ne wabedo piny mwandiko barua kendo sama corona ne nitie cartels nyaka pi county government ne uso ne jo hotel. Kendo weche gi ne litwa mane wandiko barua mwatene county government mane giwinjo wachwa ma leadership mane nitie korka food staff no gol. Cartels ni ema nomiyo adonje kom. Ka jo hali nyanyasa to kidwaro kami use tigolo $8,000 $10,000. E bwo tenda stolls achiwo nono maonge kom. Mano gimomiyo agora gi cartels. To cartels gi odhi oga ng'ap momakore gi cartels mag county government. Giriwore gi gowa lweny takwayo professor mondo chung matek kaachiel gi city manager wagore gi cartels gi to moloyo duto Kibuye tadwani mondo konya lweny. Officials mag county ma Kibuye ok nyal tiyo koda nang'o. Jo ohala gi kao to giyalo to gigo fine. Nago koko ma pesa mane gigo jo ohala fine gisoyo fuku gi ne gigolo ma giduoko ne jo ohala. Evidence nitie. Giyalo ji to gigo fine. Gikao stores to giuso ne ji kisiri kakia. Ka ng'eyo tadhi maduok ne ngano pesa. Ka ng'ato dwa keto kata shade structure matin ma shade chieng' oromo jo ohala nikech pok ogednegi gikawo siling $2,000 giwinj ka nyundo ywak. Ago koko koro giwacho ni tich koda tek. Koro gidwa tiyo koda nikech kama gichieme onge. To akwayo professor mon Judith tiyo kodi tek. Mano kaka jo ohala ma Kisumu bende wacho tiyo kodi tek. Mano yes mag cartels not jo ohala. Cartels ema tiyo koda tek jo ohala to ni koda. Aparo ni nyeune ground nyoro nyuneno kaka chiro chal. Cartels sani se wacho ni cartels ero nigi sura. Gintiere kata gin jogo ma ong'e itieko gi e yo machalo nade. Mae ma wacho dik aywak ne county government. Chone nitie gimiluongo ni task force. Asetero report malo sama wuoyo kodi ni nyaka riside ma fake nitiere Kibuye ijuogo ne jo ohala. Asek mako riside go matero Male county. Ma jotelo masemiyo kadwa luongo nyingi sani nikech gine tich gitimo nonro. Ne gisenwang'o ni riside go fake adier. Nitie mwandu mok juogi. Cartels omakore gi joka gigo bura kendo gibet kamoro achiel. Wasetemo koro adwaro ni professor mondo losnwa task force mondo wuoth ong'e kata revenue Kibuye ok nyal wuok nikech cartel. Koro akwaye ni mondo onywakwa mondo obi mondo wariwre mondo wakony Kibuye gi Kisumu county as a whole. Erokamano ahinya. Iwacho ni kanyo bende nitie nonro madhi nyime. Nonro gi dhi nyime mana mondo mi one ane kaka inyalo tiek cartels ma kamagi ma bende uso riside mabandia. Bende nitiere geno. Nitie nyaka receipt mabandia maseyudo matero ne county. Bende nitiere geno kata gisetero gi e county koso gin nyaka gi roots gi e county kanyo ma kata nitiere county onge gimoro amora manyalo bedo ni timore. Geno bende nitiere mpono no ne diyudo. Mapenjo ni to nasefuato mapenjo. Nonyisa ni atwa nosekao magino dhi mbele en process nyaka governor no wacho noseneno riside go. Koro wacho ni en process. Ne gisebet moneno adier mano hakikisha ni riside go fake. Kata kisemako mago ma itero Nyaramba riside makamago pod gintiere chiro
pod giluorore pod gintie koso mana mane maka achiel kakende ni mako itero kacha to urumo pod gintiere chiro nyaka sani sama wuoyo kodi ni oken kata receipt kende nitiere deputy PRO miluongo ni Eli iluonge ni Eli deputy PRO kibuye mwandu mang'eny ok juogi mwandu mang'eny donjo fuk staff ma county government asem tero ne report deputy PRO maluonge makete piny mwandu moko juogi mwandu ma kucho big items kaka ane sector na manyanya nyanya kodonjo kata locha uchiel locha dek kene bijuogo locha dek pesa gidonjo fuk nitiere jotelo mantie chiro moketo taje ne nyithindo majuogo piny pesa ichoko timiyogi makok imiyo jatelo taje no tiwili kanyi teri kama chielo mano ywak mantie ground asetemo go lwenye momiyo wacho ni professor mondo onwa task force mondo wakonygo chiro mar Kibuye nitiere sekta moko mokabiluongo nyingi nikech gibiro luwo kuondego ma mwandu mabiro moako big items man gi pesa gijuogo mana small items mijuogo 30 50 big items ijuogo 3,000 2,500 2,800 diere moro ne in charge mar chiro superintendent mar Kibuye ong'eyo makata ka wacho gini to ong'eyo johala biro an kasemiyo johala space no tanyise na dwaro risidi johala ka obiro gi niang' lori juga 1,000 to ja receipt wacho ni mondo gol 800 to ok miye receipt mama no wacho ni jakom no wacho ni nyaka miya receipt mama no juga 1,500 mokelna receipt no na wuoyo gi nini gi Mr. Frank mana luonge mamiye receipt no loko na ni manok be mi juoga 15 kada ka doga lokta no ni juogo 1,000 katenso luoro Kibuye moketo diere nyikwara mogi maka professor chumo tegno revenue kunyal wuok kasani diere raguma dano ne tin kabisa Kisumo kendo chiro ne ji tin kabisa revenue mane wuok pa yene almost 1.4 billion sani an gadie ni ok chop kata na 1 billion nango pesa dio aguchka ter erokamano ahinya penjo mang'eny pod ntiere edho joma thoth ahinya mane oromo gi TV kiny ma kawuono ni katel gi to gin jok mage wasewinjo moko nyinge gi wacho moko bende nyinge gi onge kama gintiere kama giponde gintiere mane e chiro gitimo chenro mopogore opogore to ywaruok ma kama bende koro nyedhore lela ni en ywaruok e kind johala matimo ohala oko mar Kibuye jogo mantiere e chiro jotelo sirkal mar county kachiel koda cartels makamagi ere kaka inyalo ber chenro machalo kama Judith Nyaramba ni lero kar kanyo kinde mane wachako twak nitiere joiye miwacho ni insiders kaito nitiere outsiders bende nitiere chenro mar neno ni adieri un gi chenro mar ng'eyo johala magu matiyo kar kanyo ma ok uchak wacho ni outsiders mano mawuok e chiro machalo Uhuru Market owuok kata kendo biro Kibuye kendo nyabedo ni rocho chenro magu mag timo ohala adwa nyisi jatenda ni sama bire studio ko atingo list ma joma ne wadonjo go Kibuye an go ka kendo buge go an ge mesa ka ang'eno ka ngisom gite kigisom gite to nyama na kono kaka utiyo marango ni jok mage mantiyo ko madonjo Kibuye chenro ne nitie Kibuye nigi chenro Kibuye nigi chenro kolwore gi market management committee Mutumba ne nigi dhano 580 sama ne wadonjo joma ne ni Kibuye chon gi joma ne odonjo stadium mane gwelo kelo stadium General Mechans ne nigi dhano 738 Woodwork ne nigi dhano 760 Metal ne nigi dhano 772 Food staff ne nigi dhano 245 Transport ne nigi dhano 231 Textile ne nigi dhano 761 sama ne wadonjo Kibuye ne wan dhano 5,887 sama wuoye kodi ni jogi nyalo chopo kata 8,000 nango nitie welo mobiro mane tich okethore negi nitie jo Uhuru Market bende ni ka nitiere jok moko ma samoro ng'ato ne nigi family ne kaka nyathine to biro ni Nyaramba koro kanyal bedo ga ot achiel ere kama nyalo gone nyathina ni ligala mano gima timo uchad joma nokobiro kwanya ni outsiders macha yo kadi nyalo biji outsiders to iwegi jok mane mingi ni list e madinomi outsiders macha ndara maonge outsiders jogo nigi space wagidonje chiro mondo wamigi space
mondo giloki thoth gi bawe space iye kucho dan kano luoro bire studio nikech ong'e ni space ni but ka Coca-Cola. Aya, iwacho ni mane kama gintiere kar kanyo to koro mago e kama iwacho kanyo nitiere outsiders manyama ido kacha yes. Kwan mag jok mantiere chiro wuok 5,800 mwacho kar kanyo kwan mamalo wiye kanyo ma 82 e kinde magintiere kar kacha mano mane wadonjo go sani giingo kanyo kamano e kinde magiingo kar ka magi oganda mabende nitiere kwan margi kinde mane gero chiro ma Kibuye koso magi jok magoro kelo dhugruok ma oganda moko nyalo wacho ni oyo Kibuye pong we wadhi oko koso gine jok ma uso oko gi onge dhugruok manitie jogi wawacho ni kata dala kigoyo to kinyal dhungo dala te space moro nyaka dong'e matin space modong matin koro ne wayutilize space wang'eyo ni ka in gi space maduong' to wasudi tibedo gi nyawadu to jok machando wa kwang'iyo mos ni Kwaramogi kata kwa kao list mwadhigo nyaka Uhuru Market emomiyo nawuoyo kuom mama wa mahero mama wa mageno mama no ene manyokelo tungni ahinya Kibuye to kende en jatelo Uhuru Market oket kwe Kibuye gin gi stol Uhuru Market gin gi stol Kibuye giwacho ni Kibuye nyalo use ng'ata ok wadagi nomiye nyaka stol iye yawuotego nomi stol iye yawuoyigo gin yawuoyi madhi aboro gine mag kije gikelo tension ahinya Kibuye wakwayo ni gidogi iye space nitie to kok pamiyo gi space giduogo e studio giwacho ni space onge. Aya wabo manyo gi wage mabe dan kano dhiambo kutieko dich momake obiro yudo thuolo mar duogo mondo mi otwage kod jopiny wawinjore ne ote mantiere kar kae Facebook achal koda ka SMS uwacho nade Kwaramogi Jwang line bedo yaw kar kacha go simu sani wuoye gi Nyaramba e jawala ma Kibuye line de wawa yaw ng'ang'a piny kanyo nitiere chenro mopogore opogore yud Ramogi TV e Twitter yud Ramogi TV e Facebook tudi koda bende Twitter mara @cleversoloch tudi koda Ramogi TV @Ramogi TV KE kai tudi koda bende Facebook mara Ramogi TV wantiere kacha kod penjo mathoth mantiere kar kacha kodhi mana nyime to sani wayudo ne ote maga mbui mag SMS kod mago bende mag Facebook mano ote mantiere kar kanyo ma Sam Jakom ne waseyudo ang'o makelo koko ni ere kaka cartels nyalo tieki ne waseyude janeno machielo ma mbui mara SMS koro Judith Nyaramba ang'i minyalo ndiko ang'i ndiki ang'i duoko ka waseduogo an Jamitumba owacho ni mama owe wuondi kaluwore gi kaka gipango ji kuonde mabeyo magimako gin jotelo bende en adieri ni gima kamano timore nitiere kuonde mumako kendu kaka jatelo mane gima nitiere kar kanyo mano Jamitumba aya mano Jamitumba no oseduoko oseorote mare kar kanyo janeno machielo wacho ni ywaruok e chiro ma Kibuye ikelo kod jong'iewo moloyo Jomitumba owacho ni jonyiewo gi nigi dwaro mar kanyo kata mar konyo Jomitumba ka gikalo moloyo ka gidonjo e chiro bero mano ote marino donjo yo makare wanyanuoye kanyo ywaruok e chiro ma Kibuye ikelo kod jonyiewo moloyo Jomitumba wacho ni jonyiewo gi nigi dwaro mar kanyo Mitumba mano magikalo moloyo ka gidonjo e chiro aya mano ka gikalo akala kanyo moloyo donjo e chiro mane ote mantiere kar kanyo janeno machielo ni ka kod milongo ni Benta Charles wacho ni mano Judith wacho kanyo ni ero Ruthio Wang magombo chwado cartels go sawa oneno waka intiere Karen Nairobi erokamana ahinya kuom neno wakanyo janeno machielo status mag choche chal nang'o e chiro ma Kibuye mano bende poro nyaka bedo ni kelo ywaruok mano janeno marwa nyingi ok iwacho kar kanyo kata kamano wayude ote machielo mano wacho ni janeno machielo SMS wacho ni Nyaramba ni kare an Edward Got Oyenga erokamana ahinya Edward kuoma ote mari Eric Gono wacho ni dho barabara oken kama iuse ma osemiyo oganda mathoth osewito ngimagi ote mogik kantiere kar kanyo kik ibed kod kibaji wan kodi kachiel mano ka wuok kanyo e ote no mar Eric Gono mano bende ote mogik mantiere kar kanyo to ote machielo bende mantiere kar kae mana kana wayude kachiel wacho kani ma Perez Adhiambo wacho kanyo ni Mosna Waya wacho ni nokonyo ahinya yudo stall mano e chiro no ma Kibuye
amora ahinya kode ka entiere kode kamano. Ote bende madonjo e mbui mar Facebook achal koda ka SMS okinyi ma kawuono. Machielo bende wayudo kar kae ka wacho ngane Peter Tosh wacho ka ni ote no koyudo thuolo mar ore kata kamano angasome mbui mar Facebook. Owacho ni miyo mawendo ni wacho adieri kabisa, ok Kibuye kende, cartels opong'o Kisumu. Uviala Atieno kantiere Kisumu County wanene yo makare kendo amora ahinya gi chenro. Nyaramba ni kare anene chenro kan gi Samson Okal Origa. Erokamano ahinya Nyaramba. Kawa ne thuolo iduoka ne penjo ari adek moko mindiko kar kanyo koluwore kod magi mawuok kuom joneno. Mokwongo kapok aduoko penjo gi to mokwongo go erokamano ne jok mosepwako wa kata opako tenda. Pile joma chuo ok dwa ni mini otel. Kendo joluwa wachonu kawuono ni diere mano ok dwa ni mondo mini oloki, mini oti, mini otel oserumo. Wadwa ni joluo jokanyanam support ruten mine. Kabila moko jiwo mine kendo bugo tiend mine lo. To joluo wakadha kotelo tidwa gonyi duk siringi nyidwa wacho weche nyaka mag propaganda kuomu. Akwayo joluo ni wae tend mine. Kendo joma chuo mawinjo ku joluo mopako tend mine Nyasaye mondo gwedhu. Kaduoko penjo mokwongo mama ng'ato penjo ni Nyaramba riambo wapango ji kuonde mabeyo to jomoko watero kuonde maricho. Kaka na wacho nudu Kibuye ne wan gi sector 7. Sama ne wadonjo namiyo jakom ka jakom sector ne to dhi pogo. Onge kama nondik kata kama nitie Kibuye ni kaber karach. Bende ji te ok nyal bedo mbele te. To ji te ok nyal bedo chien te. Nitie joma bedo mbele, joma bedo diere, joma bedo chien. To kodwa ni ji obed mbele te kata ndara kacha. Kubedo mbele te to ka jomoko biro to jomoko dhi petho kore wang' ndara tir ma mtoko ok dhi kalo. Dhi kaw space ni mosemi lave Nyasaye mondi loke Nyasaye nyaka gwedhi. Koko gwedhi kawuono to gwedhi kiny. Beda kanyo Nyasaye ong'e chimi matinende. To Kibuye konge kama ondik ni kabeto karach. Dhi kaw space manomi jakomi mar Mutumba na miyo space kare kaka jakoma duong' machiro manopogo jo Mutumba. Koko mi kamoro minyalo use biira ni okomia space adhi kawi achiel kachiel adhi kodi manyaka yud space. Kaja kaduoko penjo mar ariyo. Jong'iewo giwacho ni ok dwa donjo iye, gidwaro dho ndara. Emomiyo wadwa ni mondo ji odonje chiro te. Jang'iewo chiro nolos ne jang'iewo mondo donje e chiro. Jang'iewo ok nyal donjo e chiro nyaka ong'iewe dho ndara nikech yo modhi donjo go onge. Samoro ng'ato nigi mtoka, samoro ng'ato mako lwet nyathine kaka jok ma jonyalo gi jotim ga shopping weekend. Osetuom ne nyathi. Koro gigi ji te nyaka donje chiro mondo wawe barabara, mondo gimoro ka gimoro bede sector ne, mondo jowelo madonje chiro mondo yud chiro. Pake ng'wan go maduong' Kibuye. Makata bed gechi adi nyalo chung'e. Warwako welo te, kikiluor Kibuye. Ndara no to wa make sure ni wadhi lose. County government winja wadhi loso ndara no. Makadi ponu tamuru riuru kodwa, tan badhi iye, jong'anyo koro ng'anya kaka gitamre juogo, nikech wadonje tich monego ti. Gimomiyo wacho ma. Askeche ma county government nigi riside lwetgi juogo. Jo revenue be juogo. Koro wakia ni askari tiji ang'o. Iyudo askari government, state county kochone risite lwete wuotho juogo. Ja revenue be nigi machine juogo. Koro wakia ni askari tiji ni ang'o. Wakia ni askari tije juogo, to wakia ni askari tije choko revenue. Askari tije iye en mane. Mane gimantie kar kanyo. Nitie penjo machielo ma ida kale kar kanyo. Porono ka... Choche ma Kibuye. Kane wadonjo Kibuye, ne wadonjo Kibuye dwe mar abich. Kibuye ne wadonjo dwe mar abich, tarik abich, higa mar 22. Sama ne wadonjo Kibuye ne tich tek, kendo ne watamo county government ok wadonj Kibuye ka choche pok orumo. To kaluwore gi wan joma nyaka wawinj chik, ne wayie nikech bura nolowa. Sama ne wadonjo Kibuye ne waonge cho. Cho county government emane ran. Wan gi choche 4 manoger, to gi cho moro achiel nitiere tung tok mat. En cho marach mogik, mabe onego go e piny. Koriwore gi choche 4 go gibedo choche 5. Choche gi jo county government emane ng'ado revenue. Kendo chiro no lil, chiro no kiwe, ne wan gi blockage mar siwa, ne wan gi blockage mar tap speed ne onge chiro. Nango Professor no kelo nwa pi mwanyalo luoke lweto to wanyalo logo
kaka piny sani digital, kaka dhano mang'eny rito tek, dhano ketho freche okinyi gotieno. To jok manoloso kibuye, engineers manoloso kibuye, gik mang'eny nok giketo gik ma genuine, gik moko kethore. Takataka kaka ne jo kibuye onge, kundi nochako lake gik moko. Iwacho ni gari onge, kiang'o onge. Koro ne waketo ni wadhi ng'anyo. Ma wacho ne jogo ni kik ung'any. Ne wawuok gi komiti na mwadhi city manager. Ne wawuok mobiro nyaka kibuye moneno ne gima timore. Ne oting'o nyaka jo environment mobiro go kibuye. Chiro ne ras, chiro noli, ji ne moko ke chiro. City manager nowacho ni kochakre kawuono, kauru cho, bende wakwaye mi wacho mondo waran go. No yie mondiko nwa barua momiyo wacho. Kano miyo wacho, sama ne wadonje cho masani wanyalo gole 4,000-3,000, ja county government, ja county official, ja county revenue, ne golo mana $500. Chochego an gi buk kaka wan collect gi. Chono ndik no barua gi county government mwa yaw account. Account mwa yaw no, an gi riside ka, ji nyalo neno, an go kae. Wayaw account gi jo United mantiere bath kibuye. Magi gin riside gi nyalo neno, mwatimo go transaction. Onge choma no se yaw kibuye mo yaw ni account nyaka nene jo era chamo kene ngata chien. Kendo jaduong jo ero gero got. Wan wayaw account ne cho. Choni watimo go garbage collection. Choni an nyaka gi video simba ka, abugo go chiro. Choni waloso go mota mar pi kokethore. Choni nitie kaka Katesa wacho ni gi jokuoge. Ng'ado nyaka grill ka. Mong'ad mang'eny na koro ji nyalo rony go e chiro, wadhi to wawang'o. Choni timo gik mang'eny. Nyoche watimo public sector participation. Wadhi e sector ka sector to wanyiso gi kaka wasetiyo gi cho, kaka chiro nego bedi, gik ma county government onego timnwa. Mane tich cho, pesa ni account, sector sa beach. Wasedi mwalimo ma project magidwa ni mondo tim gi pesa wasetimo. Kaka area ma tep pinoko chope. Jogo nyocha ywak ni lao pi malo ginyal. Waywa ne ginyaka pi mwatero negi. Chiro gien lino gi koth manyo chwe mang'eny. Chiro nyolo kre chuodho lilo. Jo ala koro nye nitie chuodho makaka ket mwandu onge. Nyao mo lori mar marama bugo go. An gi video ge timo ka. Anyalo nyiso jo piny ka gidwaro. Mane tich cho. Pes cho konyo individual. Kar cho kanya da uwe mang'eny. Kar cho bende medo koko kibuye. Kibuye nyaka ne piny chakre nyaka kawuono pok no yaw account ne cho. Pes cho pok no konyo kibuye. Pes cho ne konyo jo era. Pes cho ne konyo Alice Mugoya. Pes cho ne majo tep. Pes cho ne konyo mama moro mwalo ni loso lu. Mage bende wek cho ma kibuye. Pesa go negi soyo fuku gi. Marwani en mar market management committee maniga account ne. Mane kaka pes cho tiyo ngamo penjo pes cho. Kendo kidwaro balance ngamo penjo pes cho. Biya market kanyi penjwa office ne county government omiya wabro mi document te mino ne kaka warancho. Erokamana ya Judith Matengo mano Nyaramba oloso kanyo kaka jakom e chiro ma Kibuye mayudore county ma Kisumu kinyi makauno wantiere kode kanyo mondo mi okonwa neni ywaruok ma wuok e chiro ma Kibuye ni to akanye gik mage maponono nitiere ma oganda nyalo bedo kata katimo mondo mi oganda matimo ohala e county ma Kisumu e chiro ma Kibuye oyude lokruok makelo negi dongruok e ngimagi. Ukinyi makauno ntiere kode adongi dakika 7 kereto tieko twak ukinyi makawuono to awacho ni tielo mar ariyo mar twak ma go sani wakaw thuolo mar mondo mi wasome penjo ma intiere godo achiel kachiel ka gintiere mbui mar SMS kachiel koda kamago bende matimore e mbui no mano mar Facebook, Twitter kachiel koda ka Instagram. Yudwa kacha Ramogi TV wantiere karkanyo. Janeno machielo mayudo wakanyo e mbui mar SMS. Otokanyo ni Nyaramba, yemondi bed at work gi management mar Kibuye for smooth running of the government, of the market. Nyaramba, yemondi bed at work gi management mar Kibuye mondo mi chenro mag chiro oringe yo moro makare. Mano wote mar janeno man kanyo. Monica wacho ni Nyaramba tiyo kendo chiro ler. An Monica. Erokamana nyakum ote mari Monica. Janeno machielo e ote mogik mantiere kar kanyo. Owacho kanyo ni apenjo niya. Nyanya ma opong
ma opong'o e ndara ma highway to iwache ang'o? Namba 2, owacho ni jopoko bende koro oketho sekta mar nyanya. Ogolnwa jopoko. Jogi kiani koro gin jok mage, nyalo konwa ni jopoko miwacho ka gibende gin jok mage, kaito bende nyalo leronwa penjo 2 mapono nitiere kar kanyo, nyalo bende gin mage. Alafu ka waduogo bang' kiseduoko mago, nitiere ote mamoko mapon nitiere ka. Ramogi TV ler kan Machakos mano consulate owacho no yudwa e yo makare. Nyaramba yie mondo ibede twak mano osedonjo kar kanyo SMS. Machielo bende wacho ni onge telo mayudore Kibuye molore mar Nyaramba por gimi mana poch gi pak. Owacho ni mama Nyaramba owacho ni mama Nyaramba ok en jatelo maber. Jatelo ok bed jamirima kamano. Onge oloke, owacho ni onego loke ng'ama chielo bende owinjane telo makama. Jogo mawacho ni Nyaramba ponono, jamirima, jatiyo kod otada kod jagoko pod gintiere kar ka, pod gimedo mana wuoyo. Konwa kiduoko penjo mantiere kanyo, to style mari mar telo ni en mane Nyaramba? Mokwongo chako gi namba 1, wachi mondo abede twak gi Kibuye Market Management. Kibuye Market Management wabede twak, mano miyo nya kwayo ni mondo abi gi secretary na ka. Wabede twak kendo wawuoyo kendo watimo gimoro amora, kata nyoro unye wan together. Mang'ama wacho no en ng'ata achiel miluongo ni Yusuf Boro. Wan dhano 25 to Yusuf Boro kende ng'ata achiel manyalo wacho mabe ang'e ni ene mooro ma. Yusuf Boro a sekta mar bao, to jobao ema chendo kabisa e kamutingo jaduong' johera gi saki gidwaro cho. Yusuf nyocho wacho no dhi grab cho ka ocho. Koro onge wan wabet kendo wawuoyo kendo wawinjre makata nyoro. Nyo luonga monleo ni dwara studio through good leadership your documents mag sector na yudo e Samarat nyawuok e chiro sade kotieno. Nikech jo kan prepared to luonga du biro nyoka nya leo makabiro nikech nyaka nya bia chung monda wacha dier. Wabedo kendo wawinjore kendo gigwadhi sambamba. Mara riyo penye nyanya mipoge do highway. Nyanya ipoge do highway chalo kama. Nitie ng'ama iluongo ni Japoko, adhi riwo penja riyo go kamoro achiel. Kamano. Nitiere mine manyalo riwore to kawo nyanya sanduku achiel. Ginyalo biro to gia estate gin mine stalls, mine kata beach kata uchiel kata par to gikawo nyanya sanduku achiel. Nyanya sanduku achiel ni ka gikawo johala mag Asweta man butwa kanyo nodagi ni ka gudre kanyo gipogo nyanya to jok ok nyal uso. Na winjo wachgi mana yie ni mondo gipogi. Gidhi adhiya to gipogo gipesi to gidhi onge ohala magitimo kanyo. Ka gisepogore to giting'o to gidhi e stondegi kanyo onge ohala mitime. Ochako wach ni Jopoko oketho ohala. Adwa wacho ni jikwara mogi ni Kenya mangima ohala okethore. Kidhi e chirni te Nairobi, Mombasa, Homa Bay kure, Jopoko nitiere te. Onge ohala mokethore, pesa maonge sekta te nigi problem. Ok en ka nyanya kende. Kata kidhi ka Mtumba, Jo-Mtumba uneno ka nigi kes giwak ni pesa onge. Kidhi ka General Machar send the same. Kata kidhi e duke wainde, pesa maonge walaburu Nyasaye mondo uchumi mar Kenya duogi, nikech pesa onge nyaka central government. Uchumi mar Kenya Nyasaye duogi mondo handwa dhi mbele nyaka chon. Nikech kata chon kane pok abedo jakom, Jopoko ne nitie, ohala ne nitie, ji ne yudo pesa. Erokamano ahinya. Penjo mogik, owach ni Nyaramba ok nyal telo jamrima. King'iyo joma notelo gi an, anyalo kwanora kaka ng'ama ber nango. Number 1, Kibuye nong'e ni ka ji oduogo to ji dhi negore. Kendo Kibuye manochamo nyaka county government control. Kibuye nong'e ni ji dhi negore go panga kendo ne chiro mopogo gi kwe maonge chiro mosepoge Kenya kama gima gi kwe. Kinyalo ng'iyo Uhuru Market neno gik matimore. Emomiyo nanyisi ni mama moro ma jatelo we kelonwa koko Kibuye. Uhuru Market osewinjo gik mosetimore. Chiro Tonglo nopog didi. Chiro Manyata ji onge, ji uso oko mar chiro. Kidhi Chiga, ji uso moko mar chiro. Kibuye e chiro mochanore. Debe ni an jamriba, Kibuye ji onegore. Nang'o gimomiyo awacho ni ma. Chiemo achiel, nitie nyathi moro miluongo ni Seth. Ouso wuoche Kafaya kocha. Nobiro moyanyo director mar trade. Kachiel gi director mar inspectorate. Oketo mana nogore go. Na ariwo yawuoto bene moketo kwe. County government nok nyal geng'e.
Ane mana ketu kwe magiringo giweya. Na control kibuye gi kwe maungi ngama no chwero remo. Gaba kwe ni tie. Chiro maduong manok nyalre. Na toke kwa ina jamarima. Ero kamano Nyaramba. Nyaramba. Wacho ne japenjo nonia. Dano onge mok bed ngama mor. Dano onge mok nyal kecho. Dano nyaka samori bed gi kilo moro. Onge dano manyalo bedo maber 100%. Mirima nitie samo bete. Mirima nitie samo doke chien. Sama ji nyiero. Ngama jamarima te. Gima notimre Kibuye. Aparo ni jonam lolwenyo biro. Umati chanyok nyal chung toka kawacho ni ka onge Nyaramba to ging'anyo ok nyal ginyal wacho matiende ni an gi johala maber a control johala maber to kadi po ni na koso ni na kienie mirima akwayo ng'uono kuom gima natimo ni an dhano onge ng'ama maber 100%. Agoni erokamano ahinya mano Judith Nyaramba. Nitiere ote mathoth madonjo karka. Kaka nyalo ote achiel moro e Facebook mar Ramogi TV mar Emilia Tieno. Kowacho kanyo ni chirni te ji use kod koko. Kendo moko bende jok moko ma uso oko mane mbui mar Facebook karkanyo. Ka nitiere ote ni mang watieko godo chenro okinyi makawuono sa romo sa 2:30 mar okinyi. Wacho kanyo ni chirni duto te ji uso iye kod oko. Wawe ketho nying Kibuye. Wacho kanyo ni nitiere nyaka joge majo nyanya mago jo Nyaramba majo nyanya mauso oko mar chiro to kowuoye nang'o. Okelo guns mondo mi othag jomitumba. Kowacho ni jomitumba, jamitumba en ng'at ma olil maonge pesa ma monego dar e chiro. Ogore nyaka gi ji ma ji yiech law moyiech law kuomi kaponi en jatelo to konego otim ne ji timbe maka ma wacho ni timbe juok. Mae ote mogik modonjo karka ma wacho ni asome kapok watieko. Akaw wach mari mogik Judith Nyaramba. Wach mari mogik mano ka wantiere chenro mar Rupiny Ramogi TV okinyi makawuono. Mede wach mari mogik idwoko penjo na e bwo dakika achiel ne mar chenro machielo koro duogo sani kendo nego bedni wadonjo. Manyalo wache wach mawacho ni joga ma jonyanya sama ni wagolo ji apari nyu menyo ndara no te. Onge janyanya manyu neno kata chien. Wawetiyo gi propaganda wawacha dier mantie. An pila ero wacha dier machungo makata ng'ato nitie kata ng'ato onge. Ndara no nyu menyo manyu neno ka janyanya onge. Kendo na nene news maneno ka ndara no nele. Koro ng'at mawacho ni jonyanya taweyo to jomtumba tagolo. Jamtumba sekta machendo moloji te. Kendo gin gitiano. Gun sa onge go. Jok manye wan go ka gin johala. Mano en propaganda. To kong'eyo gun mantie to dhi omenye mondo dhi om polise kata omu mondo omeny gunno mondo dhi odonjnwago. Propaganda wae uru. Katieko sa iwacho norumo. Agoyo erokamano ne jo Kibuye. Kendo agoyo erokamano ne jomo gona erokamano. Tachako agoyo erokamano ne jomo okosoa nikech kama makosa nitie ko wach ni tinyalo lokori. Agonu erokamano duto temo chiko itu winjo duonda. To maduong' moloyo ywak ne county government, department man inspectorate, konyuru Kibuye koku konyo Kibuye, to Kibuye dhi kethore. Tachaka kwayo uni konyo uru mondo watie cartels. Cartels siko Kibuye, revenue ng'eny Kibuye, cartels ema soyo fukugi. Cartels omakore gi jo county government, gidhi e media, gigoji. Mr. Dan monego warad gi studio ka. Ang'eyo ni luor nikech ni wacho gik mamriambo. Na adwa ni bi, arwaki kaka nyathina, okewa bidhao. Kae kama jitwake mondi bi wacha adier ni no nikech ang'e adier makende ni ngi stol mad Nyasaye gwedhu kata ka wang' wawere. Erokamano ahinya mano Nyakisumo Nyaramba jakom mar chiro ma Kibuye en moro pile ka pile bedo kodi kawa paro manyien kendo kawa go mbaka kawa twake Ramogi TV mane makelo giko mar chenro nyako Ramogi Jwango kinyi makawuono en morwa mar ni ibedo kodo nyaka giko no chak twak mar Rupiny okinyi makawuono sa 1:15 nyaka sani koro sekalo dakika 33 tok sa 2 mar okinyi. Twa chenro mabiro en mano mar Orako mabende dhi bedo kanyo karingo nyaka sa 3 kato bang'e aduogo kod chal mar fwambo kod mano bende mar mbaka oromo. Kik idhi mabor wan kodi Kibuye mondo bed gi kwe moro mora mitimo mondo chopi e yo makare. Walemunu ahinya kaunti karkata kutimo wala gimoro mora mutimo wagonu erokamano. Riti masani nyinga Cleophas Oluoch Jakisumo kanya kwar ma okeu nyaka chango. Nyasaye mondo riti.